Moko kuom jotije migawo mathiedho kaonti ma Migori kinde moko ayande ne oseket e nyong'ong' kawo tonde kod kuo mag yedhe e osiptende. Kuo mag yedhe yande ne osetudi kod jotich ma yande chunygi ne ol kod tich nikech ne pok ochorgi malo e ngas mar tich, chudo matin kaachiel kod midhieche mamoko. We've kept our staff on toes. We are moving around, supervising them and just talking to them to change their behavior. We promoted and redesignated all our staff that needed redesignation. If there was theft those days, it was because that is really motivated. More balance go ya masama ya tugo kesto called the dispensary wa kishania ni mal. Kata report gol kod migawo mathieth e kaonti ma Migori yango ni kuo mag yedhe sani odok piny nikech okenge ma oseketi marang kaka yedhe koro tiyo ma oting'o tiyo kod lony manyasani. In terms of accountability, we are also confident. So far, the Office of the MOH, we've not received any case pertaining drug theft. Right now we are also monitoring our stocks using the e-system that is Taifa Care. Apisa maduong' e migawo mathiedho kaonti ma Migori Mabel Chanzu manolimo ute thieth e sub kaonti ma Uriri marango kaka yedhe tiyo wach ni okenge ma giseketo osekonyogi e tieko kuo mag yedhe kaachiel kod ni yedhe koro korumo e osiptende kinde duto. State of our drugs is good. Every year, every now and then, the sub-county pharmacist moves around to just look at their stocks. If there is anything fishy, they notify our department and then we follow up. Chanzo wacho ni yedhe ma ochuno ma idendo kaka essential drugs osebedo ka yudo osiptende kabende koro kwedo wenyo kuom utego mag thieth e sub-kaunti ma Uriri koro yedhe koro onge. Yath mantiere ka time ot ma yath mane onge ka sipro ne onge ka by then en adhi mang'eyo oko kasto yath machielo be nondikna. Yath nitie wayudo thieth maber, ok ane tabu moro amora manitie nikech ithiedhowa. Patients that come in this facility are rest assured that they get drugs and they've never been told to go and buy. If you are told to go and buy, it's just a case of either another ailment which is not primary disease. Kaonti ma Migori bende osedonjo